Ogai mar Azimio Raila Odinga oseyo chenro mar jatend piny William Ruto mar tero jolony ma pacho kae pinje maoko, ka owacho ni chenro makamano dhi miyo piny Kenya bedo kod fuok mar jolony e migepe mopogore. Raila bende ochayo tije ma Ruto manyone Jokenya e pinje mag Jo-Arabu, ka olero ni gin tije ma weth kaka mag chuk dara, jopidi mag nyithindo, kata doko ni gin kod lony e sekta mopogore opogore. Ka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Raila onyiso jatend piny William Ruto ni en ting' mar sirikal loso thuolo mag tije ne rowere pacho ka ma ok terogi e pinje maoko ne timo tije lwedo. Chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar manyo ne Jokenya tije e pinje maoko oyudo kwet kowuok kuom ogai mar Azimio Raila Odinga. Raila ochayo chenro makamano ka olero ni piny owacho onego chuog thuolo mag tije pacho kae kar tero jolony ma pacho kae e pinje maoko, gino madhi miyo piny Kenya bedo kod nok mar jolony e migepe mopogore opogore. Young people with the new skills and knowledge that we need are being exported because the government cannot create jobs. And the government sees it as an achievement. It is the responsibility of our government to create jobs in the country, not to look for jobs outside. When you have a whole president running out there that is looking for jobs for people here, something is terribly wrong. Kido mag tije ma sirikal chano miyo Jokenya e pinje maoko bende en wach machielo e kinde ma Raila owuok tumuso kod jatend piny William Ruto kuom tero Jokenya man kod lony e pinje maoko mar miyo gi tije mag chukdar, jopidi mag nyithindo, kaachiel kod jotije mag puodho e pinje mag Jo-Arabu. Our children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar. And the president is looking for jobs for them there, to become ayahs there. Government officers themselves, including a whole president, openly say that they're trying to get jobs abroad for Kenyans. Jatend piny William Ruto osebedo ka fuyo e kor boche mag pinje jowagunda e mano ma owacho ni en okenge mag chopo e winjruok kod kembe mag pinje mag jowagunda endiko e tich rowere mawuok e pacho kae. Nyong'ong mar Raila bende omenyo osiep motegno e kind piny Kenya kod riwruok mar piny mangima mochung'ne chiwo hola mar omenda mar IMF, kama Raila owacho ni osiep makamano nyalo weyo piny Kenya e bugo mar gope. We live on debt, but we still live large. We drove ourselves into the trap of the IMF and the World Bank and their unusual conditionalities that are driving us back to the 1980s and 90s. We are on the downward spiral, and a steady one at that. We are staring at a gloom future. We are uncertain and fearful of what tomorrow holds. Piny Kenya osebedo e buge maler mag IMF nyaka ne jatend piny William Ruto kaw loch e higa mokalo, gino ma osemiyo agulu mar IMF omedo kwan hola mag omenda ma omiyo Kenya. E giko dwe mokalo, agulu mar IMF ne omiyo Kenya hola mar bilion 144.4 mar keto e tim budget mar Kenya Kwanza. E komachielo, Raila oseyo weche mag mibadhi, akwede mag dhoudi, kaachiel gi singo mag miriambo ma owacho ni ogoyo tach e piny owacho mar Kenya Kwanza. Today, we are way off the original dream. The nation is reeling under the heavy burden of corruption, officially sanctioned tribalism, heavy burden of taxation, and a harsh and heartless leadership. We are not the confident nation we have been over the decades. Once upon a time, Kenyans were too proud and so confident of their nation that they refused to seek jobs abroad, including the United Nations. Today, our people are scrambling to leave the country. Nyasi no bende oyuorie kod josiasa mamoko mag Azimio, kaachiel gi Vice Chancellor mar mbalariany mar Kwea, Professor Stephen Ngari. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Duol makedo gi weche mag mibadhi e pacho ka mano